machiegni ahinya. Twak ma bende igeno kanyo sa 9 gi jatend piny Kenya William Ruto. Jopiny e gwenge ma opogore opogore bende nitiere kod geno mathoth e gigo ma jatend piny Kenya William Ruto nyalo biro wacho e twak mare. E boma ma Kisumu, Millicent Adhiambo bende koro gie sani ni kod jopiny ma odwaro goyo gondo mbaka e geno margi e twak ma jatend piny Kenya William Ruto. Millicent, geno mara en iriyo makare. Nyiswa ni jo Kisumu nitiere kod geno mane kotenre kod twak ma jatend piny migeno kawuono sa 9. Millicent. Erokamano ahinya Lydia, achiel kachiel kwawuok e kaunti ni ma Kisumu, ma bende wadwa ni wakaw pach jopiny kotenore kod twak ma ogen ni dhi wuok kuom jatend piny Kenya William Ruto kotenore kod chal mar piny Kenya. Achiel kachiel kateri irgi mondo wawinj ane ni to gigeno winjo kuonde mage kata gik mage kata weche mage kata thuond weche mage e twak midhi gol kod jatend piny Kenya William Ruto. Abo chako kodi king'iyo kamera, ichakna gi nyingi mondo inyisa ni in kaka in ja Kenya ma ja Kisumu. E twak ma jatend piny Kenya William Ruto dhi golo e nyiriri machuok kowuok sani chakre saa 8 kanyo. Gin thuond weche mage ma igombo ni ei twak neno odhi omul gigo muneno ni pok osebedo kadhi maber e piny Kenya kae? Wawa makni. An kiluonga ni iluonga ni Sheila, jadak ma Kisumu ka. Adak Nyalenda, Lower Milimani. Koro gima aywago en arita kwe, arita kwe ok ber karwa ka. Nyithindo gi oketonwa curfew, ma ot idok chon. Kaka ng'ama samoro arawe kanisa wa, wa, wa gimoro saa 12, samoro saa 12:30. Kiwuotho ichop mwalo Lower Milimani. Imiyori amiya nyathi oketonwa curfew, gimednwa security. Mar ariyo, NHIF, SHIF. SHIF olosnwa wach SHIF. Wach SHIF ni chandowa, ok wang'e ni ilose nyaka karang'o mondo eka ochak tiyo. An nyocha adhi general ka. Otama kata nachak gi kanye tatiek gi kanye. Ae mogik, owek tero pesa e kanisa to wathagore jokama. Ka dipo ni nitie yo moro monyalo konyowago, an an hairdresser ma piny mogik, asuko mana ka abede kibanda ka. Akwayi Mr. Ruto ni konye e jo saloon sector, hairdressers. Bottom up, ting'e e hairdressers malo. Wan be ne wadhi mana sikul to ne wadhi wasomo mana hairdressing. Ting'a malo Mr. President. Aya, asante. Machiegni. In igeno winjo ang'e twak ma jatend piny Kenya William Ruto? Karawe nyinga Mary Anyango, an jadak ma Kisumu ka, adak Nyalenda. Hamba ywago security, security rach Kisumo. Kisumo kaendi nyocha watiyo wawuok kata saa 3, sani saa 3 onge, iwuok saa 1 ekidhi to samoro pok iyudo gimoro amora. Aya, mar ariyo akwayo niya, pesa ma nyocha Ruto otere kanisa moduoki ka, okaw ochule lecturers mondo e lecturers opuonjnwa nyithindo, nikech wan jonyuol kaka wasechulo fee, nyathi nuoyo kendo higa manyien kendo chako dok e course manotimo. Mar adek en ni olosnwa wach SHA. Wan kaka wan jonyuol, nyathi kitero osiptal sani nyaka register SHA, yath onge, gik mang'eny timore, oduoknwa ngima piny, piny tek. Erokamano ahinya. Machiegni, mapiyo. Bibi, bibi. Nyinga Priska Nyango, ajadak ma Kisumu kae. Gima wacho en niya, kawuono ka Mr. Ruto dhi wuoyo to winj wachwa kendo winj wachwa makare. Iparo ndalo mane Ruto donjo nowacho maber ni gas mar 225 kg odhi duoko to below 500. Mago duto te Mr. Ruto ok notimo. Kendo kane owacho maber ni NHIF odhi duoko piny, mano ok notimo. John Mbadi kane chieng' cha ne giwacho maber ni gidhi roll tax down. Tax medo idhi mana malo. Koro wakwayo ni Mr. Ruto ne gini maber kata wach thieth mar NHIF ni. Ka NHIF ema nowacho ni dok piny, sani okelo SHA kadhi malo. Insecurity ma Kisumo, Obunga ka, ok inyal donje saa 12. Ma Kondele, ok idonje saa 12, saa 2 otieno. Yani wan gi curfew Kisumu kae ma saa 2. Insecurity rach kabisa Kisumu. Wakwayo unu medwa insecurity e Kisumu kae. Tich onge. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni, in igeno winjo ang'o e twak Ruto? Okay, an ageno ni mondo kuom nying iluonga ni Linet, an a Kisumu, but ageno ni gima Ruto dhi golo sani en gima ber, nikech Ruto mokwongo nowuondowa, nodhi timo gima iluongo ni bottom up. Bottom up mar Ruto ni ne en ang'o? Nikech ok wane the meaning of bottom up. Omiyo gik moko bedo expensive, sani onge kata kaka wanyalo timo. Nyithindo wan go e ot, jo university nie ot, sani wan gi shida ma kata wawuok town chon seriously, nikech inyalo negwa. Inego ji mang'eny Kisumu kae seriously, monego bed ni Ruto ng'iyo. To Ruto mondo oduoknwa gik moko beche obed piny. Owe keto gik moko bedo expensive ma sani kata mon ok nyal dhi katedo. Chuo be ok nyal kendo. Nikech Ruto orido piny ma kiparo. Kaka idwa bedo gi dhako e ot, tafadhali dag bed single. Mr. President, tem mondo ikonywa. Ng'i kaka wanyalo bedo. Ng'i kaka nyithiwa nyalo dhi skul mar mondo wabed uru gi kwe. Ochul jopuonj. We keto ni kar puonj to kidich ahinya to kane chieng' cha udwa riembo Gachagua to nubet piny immediately to nuriembo Gachagua to jopuonj to otamou riembo. Mr. Ruto, Gachagua to ng'ere. Gigeno winjo ang'o e twak jatend piny? An to ada mana wuoyo kuom arita man Kisumu ka. An kiluonga ni iluonga ni Emily Anyango. An mkaaji ma Kisumu Bunga. To wach mar arita kwe mwaonge go. Waonge gi arita kwe to kod mar chiemo. Chiemo wan gi chiemo tich tek. Kaluwore gi sani nikech sani chiemo oidho ngima oidho ne nyithindo. To ngima oidho ne jonyuol. An kaka sani an Emily ka, an mana ng'ama suko e Kisumu Lake Market ka a. To ok anyal wuok e tich sa achiel, samoro ayudo customer sa ariyo otieno, to ok anyal tiyo nikech arita kwe tek. Erokamano ahinya machiegni. Ang'o migeno winjo e twak mar jatend piny William Ruto? Erokamano, iluonga ni Collins, aja ohala ma Kisumu. Gima geno mondo rais owachi kawuono en ni king'iyo piny ok ber. Sana sana economy ok ber kaka wan jo ohala wahinyore. Otem ane oduok gik moko mondo pesa obed e ground. Mano mokwongo. Mar ariyo, school e wach mar university madhi mbele waneno ka ok timre maber. Nyithindwa ni dala to ne watero nyithindo e skul. Jo mbalariany ong'anyo. Koro hinyowa kaka jonyuol. To maduong' molich owuoyo kendo okonywa mondo wechego odhi makare. Nikech adier pesa ok ber e ground kendo wawinjo matek kaka jo ohala. Wahinyore, wahinyore kabisa. Erokamano ahinya. Mana kamano Lida, mago e moko kuom paro mopogore mowuok kuom jodak ma Kisumu kiwinjo ka giywago weche mopogore opogore mago e sekta mar thieth, sekta mar somo kod sekta mar arita kwe. Ka ionge kod penjo abo duoko ni mondo idhi nyime kod weche wamedo tucho mesa mar ke weche mar Ramogi. Lydia an kuomi. Kamano Millicent Adhiambo achiel kachiel koa e kaunti ma Kisumu kuom miyowa pach oganda.